Gomna tache kaunti wa Migori wadhi mbele gi ng'iyo ni limbe ma jatend piny Kenya William Ruto kama koro dok ne josiasa mag duond bura mar ODM manoyudre tago malit bang' timo limbe kar jot ma jatend piny Kenya kowacho ni oganda manoyiero jotelogo bende chulo manosuru kendo kowinjo kumgi kuom tiyo gi piny owacho. Ruto ne wuoyo kaunti ya Migori e kinde limbe mare ma koro dhi mbele gwenge ma Nyanza kama osingo chwalo dongruok kaluo mana kaka gwenge mamoko e pachuka. Ilimbe mare madhi mbele gwenge ma Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto no chopi kar chung'od bura ma Uririe kaunti ma Migori e nyasi mar lamo manokelo kanyakla kanisni bura e kaunti ma Migori. Moko kuom jotelo mag ODM kama oting'o jaod bura ma Uririe Mark Nyamita, gavana ma Migori Ochila Yako ne oyure budho. Jatend piny odok ne josiasa makaluo mosebedo ka timo limbe kar dak ma jatend piny Kenya kowacho ni dongruok ok owinjo keti akwede kosingo tiyo gi jotelo duto manoyier gi jopiny ka ok odewo duond bura manoyier gi go. Mjumbe wenu huyu Mheshimiwa Nyamita amekuja na ndugu zake wengine wengi wakaniuliza tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani. Nikamwambia mambo haya yote tutafanya kwa sababu hapa Migori Uririe ni Kenya na wananchi wa hapa wanalipa ushuru na mimi ndio rais wa taifa la Kenya na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Kwa hivyo serikali hii ni serikali yenu. Ojiwo jodak ma Migori mondo mi oti kanyakla gi piny owacho kowacho ni makende yo ma oganda jo Kenya biro kelo go dongruok kabindi okwayo gi mondo kik giriam joket mwandu gi tulo mathoro wuok kinde siasa. Nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya. Korka kore Gavana ma kaunti ma Migori Ochila Yako osiro mana wach ma governors wetene makaluo sebedo kagolo ni tudruok mare gi limbe ma jatend piny Kenya lorano en kaluwore gi tudruok mar tich e kind sirikal mamalo kod mano mar kaunti. I just want to tell you that the constitution as you designed and I designed when we were demonstrating for it, that constitution envisaged a situation where the president of a nation may be of a different political party like it is today, and the governor of a county is of a different political party as it is today. But these are people's government, and for the sake of implementing the constitution, let us create a culture of working together irrespective of our political parties and our political differences. Ruto singo nyiso kitelo manyien makuro biro neno ngima jo Kenya obedo kama kare ko singo keto menda mar gero kuonde thieth kendo chiwo gi thieth manyamrero ma chiwo thieth e kor gwenge biro tiyogo. Hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Limbe Ruto mandala ng'wene gwenge ma Nyanza rumo chieng' wuok tich kageno en ni chenro mag dongruok makoro singo e kaluo biro chopo kare. When I came to talk to you and we agreed on a few things to start with and you paid us a visit here, Your Excellency, ukasoma vitu mingi, wengine wakasema yote ni hot air. Your Excellency, when you came, we asked you for a level 3 hospital. I want to report today that you have actually kept your word. That hospital is ongoing as we speak. Koram gajwang josiasa mag duond bura mar ODM modhi nyime gi kwedo